Thou. Moko kuom jotelo mag ODM e buore ka motenore kod telo mar Kenya Kwanza oseyo mokalo moko kuom jotelo mag ODM mapingo chenro mag siro jatend piny William Ruto lwedo. Kwethno kane otelnegi kod jakom mar ODM bade ma Nairobi George Aladwa lero ni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga kende ema nigi oteku ma chiwo yo ma gibiro luwo e yiero mabiro. Ne gilero magiero mano nywando jokanyo mag ODM gi UDA mane obagi e mbalariany ma Nairobi bade ma Kenya Science kama ne gisiro mokalo yiero ma jatend piny Ruto e tielo mar ariyo. Duond bura mar ODM osebedo kod tunga mokalo ka apisa madito e duond bura no ero chwalo paro mopogore opogore. We have to respect the leadership and the party structures of the ODM. Nas mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Na tumesema anegotiate na Dr. William Ruto. Mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mumeamua, si nyinyi mmesema it's okay, mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. 2027 sisi msimamo wetu tumeshapewa, na sisi kama wanachama wa ODM tunafuata mwelekeo ya wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo ya Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu, na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago en thuolo mar kawo